Mano mokuongo. Awacho kamano nikech ma koro jatelo William Ruto donje telo ni. Kaluwore ni Uhuru Kenyatta ne puoyo kendo ne pako kendo nochung' kod jatelo ma jakom. Onge ng'ama nong'eyo ni gik moko ne nyalo lokre nikech ji ne paro ni ng'ama ni e telo ema nyaka bed e telo kendo yot ne mondo ket ng'ato e telo. Emomiyo adwa wacho ni mokuongo ok en gima wanyalo kawo mayot. Mar ariyo, gima gitimo no ber kendo gimed time kabisa. Gimany jok ma ginyalo gogo mbaka nikech gin be sama gichung' makoro gitemo ng'iyo bugni mantiere e sirikal matiyo sani ni. Mane yo ma ginyalo uso godo gik ma gidwa timo ne jopiny. Omiyo ng'eyo ni jopiny biro kawo gi kata jopiny ok bi kawo gi to pod ok ong'ere. Gima wang'eyo ayanga ni sani en wach malit ahinya ni gima notimore ni nyithindwa e issue mar Gen Z ni ma ji nowito nyithindgi olokore campaign tool. Kendo iyudo ni jogo maketo sirikal tesre samoro gidwa wache alanda ahinya. Ting'eni samoro ka in gi adhola moro ma omono chango ni to ng'ato gware, omono chango ni to ng'ato gware, nitie kaka onego bed ni giketo weche gi piny. Awacho ni gima ne Kalonzo Musyoka wacho mokuongo, oseyo sirikal ni sirikal nego nyithindo to refer to Gen Z specifically. Gima lit ni samoro ng'at mani oko neno ga ng'at manego kech kata ng'at mochung' bath gini makoro ne wuoyo malich mowacho ni komi nyawadgi bandera to bro siro lwedo no neg jowa machal nade, jaluono neg machal nade, to se neg nyadidi dong mago bene mana ji manotho. Ok awach ni makoro ni jok makoro notho gini to koro ok lit ahinya. Gigi lit te. Gima temo wacho ni opposition ka giloso gigi to obed gima kata cross, ok obed ni isiema ka kende, to mondo moloyo gimiwa solutions nikech gin be gin jotelo. Nek mitimogi nitiere moko mitimogi jogo momi teko gi sirikal nikech gin e tich gitiyo. Kachiwo ranyisi ji ng'anyo, ne en ng'anyo monego bed ni ng'anyo mamuol, to ng'ato ka okidi to gogodo polis, to polis to ting'o bunde. Polis otim nang'o jokama? Polis otim nang'o? Ok awach ni jok mano neg tene rito to gik ma mora ni gik ma gitemo keto gi. Iwinjo ka jatelo wacho ni nitiere gik lweny miuso ma sirikal ni uso, nitiere migodi moketi ma jatelo yudo godo mwandu moro e yo mokoriere tir, nitiere gope ma piny nigo. Sama jogi keto gigi piny kane giwuoyo, dahero winjo ni jatelo ni wacho ni yawa jatelo ni uso gik lweny to wan kamae kaka waparo ni wanyalo timo mondo wageng'e, mondo konyruok obi obed ne piny nikech komedo timo ma to wabro yudo lal. Chutho siasa warito nikech ng'at mabro ywayo ji mang'eny kore ema bro donjo, emibro gone ombulu. To gima wang'eyo mogik ni kelo ji e pap mondo ji ogoni koko ni ji opong'o pap ok onyiso ni dhi donjo. Dong nwago koko to nok wadonjo. Omiyo gitimatima ma gitimo ni but giteme keto gigo manyalo kelo konyruok e gik magineno andong'e magineno gi gibi godo mondo giwach ni giywa ng'ani. To gimang'eyo ni kotundo tielo 12 jogi dhi chikre, jomoko dhi chikre mbele ka. Joma nitiere United Opposition. Both sides donge no waneno. Ng'ato ng'iyo ne usiponi no se wacho ni en interest, en personal interest. Ka ng'iyo ni ka luwo owadwa ni tadhi gora e bugo tasewuotho kode nikech sama no ochako ng'wech taneno kochako ng'wech gi speed mamalo ma wacho ni ng'ani ema dhi yomo mayo omanyala ene modhi yombo. To oneno ko tundo mbele ka jata neno ka teko ne dok piny, to an ja siasa to an gima nadwa donje telo donge nyaka na chikra mawuoge ODM madonje party moro to koro bor nikech ang'o? My personal interest first before the other interest. Iwacho kanyo makarenya we waro kane Meshako Dede kweth mapingo piny owacho magin bende koro gisebedo ka gitemo mar mondo mi giket odgi kumoro achiel. King'iyo gi ka achiel kod jogo manitiere kweth mapingo piny owacho bende adira ginyalo keto odgi kumoro achiel ba gichung ng'at achiel mano e ng'we laro kom ten piny Kenya mabobedo ka laro kom makamano.